ng'ado tiko mar tugo tuke piny mangima World Cup bang' yudo loch mar gol 1-0 e tugo mar laro thuolo ma kamano e kindgi kod piny mar Jamaica otieno mokalo. Gonda DRC ne giyudo kowuok kuom jatugo Haxel Tunanzebe bang' dakika 90 rumo kendo loyo dakika mar 100 ka loch ma kamano koro keto gik e kech mar higni 52 ma DRC osebedo godo kapok gibiro tukego mag piny mangima. E tugo machielo, joloch ding'wen mar osimbo mar piny mangima no Italy ne ochako dinne oko mar tukego bang' tim mar Bosnia loyo gi gonde 4-1 picha choma e tugo mar kanyo manyo tim mar manyo tiko mar dhi tuke mag pinje mangima. This one will be an in-swinging ball towards the near post. Sneaks through, it's in! Axel Tuanzebe is...